TV Migori. Tend Kaonti ma Isiolo chano chako chenro mar chiwo kony kod bilion 1.8 manigi otengene kedo gi midhiero mar koth mar El Nino. Tend Kaonti nowacho ni omenda no negi kano tok jatend piny yango ni El Nino ok ne bi chwe pacho kae. Kata kamano tok neno midhiero masani koth kele ngima oganda kaunti no, Tend Kaonti no koro yango chako tiyo kod omenda makamano. Moko kuom gwenge mayudo masira gin Saboru, Ngaremara, Wabera kod Burat, kama udare joot mokalo 884 e miechgi. Kolose kinde mane ipogo chiemo kaachiel kod gik mamoko kowuok kuom Tend Kaonti, riwruok Kenya Red Cross, apisa maduong' mar kaunti mochung' ne chenro mag ji mang'aw Hassan Abilai nowacho ni apaya moko koro ok nyal tigodo nikech kethruok mokel goula. Kwa sababu bado tutakuliona laga, tumepata chakula, utapikia wapi? Kwanza sasa hivi naenda kupikia wapi? Jiko imesimika, moto imesimika, nimepata chakula. So nashukuru kwa sababu mmekuja, kwa sababu neema ya serikali, lakini tunataka tractor. So we as a county government, when we had our contingency plan for El Nino, it was around 1.8 billion. But now, you know, the El Nino doesn't only affect the people, it affects the roads. The roads will be, you know, people will be, it will be impossible to pass. The road will be affected. Hospitals, now those source of water pans, and even the water balls, all of them they are affected. All need to be repaired. So as a government, after the advice of the national government that the El Nino is not there, we shelved the plan. But I promise and I assure you that from now henceforth, we'll start implementing the plan, and we will contact all the development partners. And even as we speak, our governor is at Nairobi, is in talks with the national government.